otieno ma kawuono geno ni nengo mar mo en mano midhi landi manyien ka nengo modhi nyamburko e pinje ma Kenya ng'iewe mwanduno osebet ka idho kuom dwe achiel mosekalo. Okang' mosemedo luoro ni weg nyamburko ma pacho ka nyalo medo winjo matek dweni. Mana kaka Edwin Okoth leronwa pek mar gayo medruok e nengo modhigo bende koro nyalo kelo nok mare ka gope ma pok ochul jous mafuta e pacho ka medore. E chiro mag pinje maoko kama Kenya nyiewe modhi mag nyamburko, rapim ma iusogo mwanduno ma ong'ere kaka barel ne okalo $93, nengo mamalo mogik higani. Okang' ma kamano biro bang' kembe maloso mauta e pinje mag Saudi kod Russia duoko piny mauta mayudore e chiro kendo kelo medruok mar nengo. Duol mochung' ne tayo nengo modhi nyamburko kod teko stima ma pacho ka EPRA tiyo kod nengo ma igologo e pinje maoko e lando nengo tarik 14 dwe ka dwe. Kibaji ne osechako goyo jopiny. Wan kaka transporter ma daily basics ma mane gima konyowa to mane gima watiyo godo. Ok wang'eyo ni seche ma odhi medore ni ngima dhi bedo machal nadi koro nikech kaka moyo wake sani to serikal masani mar Kenya Kwanza no promise ni once ni 100 days gimora amora dhi dok piny to wano ka koro gini eri kuma koro chopeni ok wang'e ni warie kon mane. Nikech nengo modhi nyamburko ni kod mbi maduong' e nengo mag mwandu mamoko, jopiny osebet ka ywak ahinya to chakore ne medo osuru ma ijuogo ewi mauta e giko mar dwe mar 6 higani. To gi sani gimwa geno ga ni dhi dok piny emoseidho malo. Kisani ka kuma ae fuel en $200. Makiny gima ng'e ni fuel ni wadhi nye nyaka 300 lita achiel nikech ka sani en 200. Ka koro anatiyo gi mtoka wuok Siaya nyaka ka already asetiyo gi $3,000. Dok pende nyaka timne top up mondo adogo. Koro yani chando chunywa kech kuma dhi e pod wakia. Petrol masani uso $194 gotongla 6 lita ka lita. Ka lita achiel mar diesel en $179 gotongla 6. Osekelo pek ne jotim ohala mawacho ni kata medo nengo wuoth ok yot kaluwore kod pek par ngima ma oseidho nyaka sani. Customer mane chako ting'o higni 5 mokalo gi $50 pod ong'e ni bei en $50 no kumitere. Bok inyal medo kata 10 bob mamano yie wuotho gi tiende. Tadieri ibe king'iyo tineno ni customer timore nade. Ebo inyore nikech ebe kodok chien kocha moko ng'eyo $200. Lendo mar EPRA dweni bende medo kibaji ni kata mano okang' mar piny owacho e geng'o medruok mar nengo modhigo chal ma ok dhi maber. Okang' ma kamano mane okaw dwe mokalo ka itiyo kod omenda ma ijuogo kuom oganda koro chal manyalo lwar nikech moko kuom jous mauta osegolo ywak ni gope masani oseromo $1 billion gi milion 800 mane osing'negi dwe mokalo pok ochulgi. Deko kod chudo no bende medo luoro ni moko kuom johala go nyalo bedo kod nok mar mauta makel ne jonyiewo achiedh nade. Chakore dwe mar 1 higani, nengo modhi mag nyamburko osemedore kod ma ok tin e $18 lita ka lita, ka moko kuom jopiny ni kod paro ni jotelo pok okawo okang' moromo. Sirikandni king'iyo owinjo fuel gi mowinjo bene giduoko piny nikech ka koro Ruto in the last 1 year osewuotho karibu pinje 20 gi wiye. Every Saturday, every weekend, make sure ni en either Meru, en Kure, en mara en kaka mega, mara en Kure, to en gi delegation te. The Vice President, Deputy President ni kanyo, Minister Kiambara ngoni kanyo, utingo jo MP stage omong'iewo. Ma pesa gi te kano riu, to romo duoko fuel piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ka wadhi e ywak mar weg magawa